Kwa kanyo ni ounga mag rech kata fish cages 4 ma nengogi romo milion 3 mane piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo ne jolupo e gwenge mag Nyatike mondo konygi e yore mag pidho rech. To pok ochako tiyo nyaka sani. Kaka jafwambo marwa George Malero en dweche 2 nyaka ne sirkal nochiw fish cages go eko. Piny owacho mar kaunti ma Migori ne ochiwo unga mag rech mabende ong'ere kaka fish cages ne jolupo e dho wedhe 4 e kaunti ma Migori e nyasi mane obagi e dho wadhno malonda konyango dwe mar 7 mar higani. Kinde malo dwe achiel bang' ka ochiwo unga gi pok ochak tiyo kodgi e pidho rech. BMU mane wasemiyo wayudo wach ka ni gibedo gi pek mar kaka mondo mi gichak rwako rech e osadhi mag nam waketogi ma waluongo ni cages gi. Koro wapango kamar dhi bedo ne romo kodgi mondo wang'e ane kama pek chandogi mondo wane to wanyalo konyore nang'o. Jolupo wacho ni pod gito nyithind rech kaachiel kod chiemb rech kawuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori. Ka piny owacho mar kaunti ma Migori bende wacho ne winjruok en ne gichiwo unga go mag pidho rech, kanyo chiemb rech kaachiel kod nyithi rech to nego tim kod jolupo. Jolupo gi ne ochako mana chiwo ywak margi mondo migi nyithind rech kaachiel kod chiemb rech mano odiechieng'no mane omigi unga gi mag pidho rech kod piny owacho mar kaunti. Fingerlings be nyaka gimiwa nikech gin expensive minyalo ritigigo. Koro gigi kata kokelgi nyaka be gichak miwa security manyaritogi. Wadwa medo siro motegno niya, kik gikelgi gibed pambo e pika. Gikelnwa rech to gikelnwa nyaka chiemo ma rech ginyalo chamo. Jonam ne wamiyo cages ma mano e kol maduong' ne gigombo mondo gibe giyude cages koro gichak lupo manyasani. Koro en ani mano kanwatero to eka koro iyudo ka kuonde ma mbek nitie koro chako wuok ni wach rech bende kati. Apisa maduong' e migaono mare kaunti ma Migori Jojo Chola wach ni bende jolupo mane omiyo unga gi koro oseyango ni koro pod gintiere kod pek e nyiewo nyithind rech kaachiel kod chiemb rech. Piny owacho mar kaunti ma Migori biro kod chenro mar jologi. Nyithi rech mowinjo migi mondo rech orwak e unga gi. Bang' kanyo chiemb rech be biro dwarore. And anyalo wacho ka bende ni nikech gidonjo e ohala mane pod ok gilony go, gin jolupo mane ok gitimo ohala mar unga ni. Wan gi mpango mar loso negi puonj mondo ging'e kaka gidhi pidho rech e weche mag unga. Unga gi ne ochiw ne jolupo mondo gitigo e yorego mag pidho rech mondo koro kik giket mana geno maggi e lupo e nam Lolwe. Malo jolupo 10,000 dhi e nam Lolwe odiechieng' ka odiechieng' mondo koro gitim lupo mar rech kaachiel kod omena. George Juma, Ramogi TV, Migori.